Kotni oneno e doho e kinde ma okinde Boniface Mwangi dwani mondo we thuolo bang' make kitude kod ketho mar nyayo timbe njore. Tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi. Riwruogo kinde LSK dwani od bura oketo omenda moromo ne ikruok ne yiero ka spika Wetangula okwayo jod bura mondo okas chenro no. The matter, of course, is still alive in court. But in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honjos at ESS. Governor ma Trans Nzoia George Natembeya odok e apisi mantie log tich mar kaunti no bang' ne doho kume donjo e apisi ka itimone nonro ewi mibadhi. Machiegni nyakora mogo joang' chenro mar ka gi kacha. Nyinga en James Opondo. Doho oweyo jakedne ratich oganda Boniface Mwangi kod rambun mar $1,000,000 e bura matude kod nyayo timbe mag njore. Mwangi nomaki nyoro e dalane mantiere Lukenya e kaunti ma Machakos ewi mano ma obila wacho ni ne en kod gi lweny moko tok chik kamoting'o magina kod iro malungo wang'o. Kinde mage kamoting'o Ndegwa Njiru kod Martha Karua ne okelo mutni e doho e kinde mane ochwal Mwangi mondo winj buche e doho makahawa ma kagikone onge tiende dhi nyime kod dhi ketone Mwangi kata tisendo bila kalore ni en jakedne ratich oganda kendo ok onyal ringo mondo lal kalore gi bura ma kamano. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula onyiso jod bura mondo obi okal mapiyo to akewi budget ma kojolo mogere kaka supplementary budget kaka yor chwalo omenda mapiyo ne duol mar yiero IEBC mondo okonygi tayo chenro mage. Wetangula onyiso chier mare ni yiero ma pacho ka biro timore kaka ne ochan ka bende ojiwo josiasa mondo owe keto siasa e wach IEBC kendo migi thuolo mar timo ikruok ma nimba ne yiero maduong' ma higa 2027. Kindeno jaod bura ma kaunti ma Narok Rebecca Tonkei odok ne tend Kenya Kwanza ka okoni sirikand William Ruto sechopo singo mathoth koting'o mar ndiko jopuonj e tich. Amani itaendelea. Ambaye aliweka kwa nafasi yake. Sasa IEBC imechaguliwa, wamekula kiapo, wako ofisi. Ile tunaomba viongozi hasa wa kisiasa muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IEBC, tuwaachie wafanye kazi. Mimi naomba wabunge wangu mlioko hapa na wale wengine, tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi ili tukifika uchaguzi ujao tusiwe na shida yoyote. Mimi ningeomba tu wananchi wote tuweze kushika mkono serikali. Zile program zikikuja, iwe ni program ya SHA, iwe ni program ya housing, program ya elimu, naomba tuwashikilie na tuwaombee. Let us defend demonstrations, let us defend human rights, but let us not defend the destruction of our country. Let us keep our country intact. Hatuwezi kuelekezwa na watu ambao hawana agenda ya taifa hili la Kenya. Kuna watu ambao wanazungumza tu, kazi yao ni kuja kusema hii ni kabila langu, hili ni kabila langu, hii ni rika yangu, hii sijui ni nini. Hiyo sisi hatuko hapo. Jatend migao mar omenda John Mbadi odok ne piny owacho ka okoni okang' ma osego kod tend Kenya Kwanza e yore mag dongruok e kinde mar higni 2 ma okalo duong' ma oloyo kinde mar higni 10 mar tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Mbadi mane wuoyo gwenge mag Mukuro e sub county ma Suna West okono jogo maseyo tend William Ruto mondo okongi gima osedhi marach
Telo masani kopimo koda mag telo mokalo wacho ni e kinde tend William Ruto ema omenda ma counties kod CDF yoro duto ka hik omenda mar 2024-2025 ne pok orumo. Mbadi bende wacho ni kaka oganda luo gitiyo kod jatend piny Kenya William Ruto nikech osekelo dongruok e gwenge mag Nyanza kod piny Kenya duto. Ma osir kod jaod bura ma Suna West Peter Masara ma wacho ni jatend piny Kenya William Ruto osekelo dongruok e gwenge mag Nyanza. Ne ujo mokere gigombo migi kata minisa makoro miyani an kata mana jatenda momiya tich ma ude lango ni ong'eyo maber en ja UDA kana onge UDA anane ODM koro tiyo gi UDA kanyakla kendo wadwani watem matek mondo UDA gi ODM oti kanyakla nyaka wadhi e yiero nikech bang'e no be nitie gik ma wageto kwa gik 2027 kore ka walaro kedo mbele gima litna ni ng'ato wuoyo kocha to wacho ni mondo wawe tiyo gi Ruto to yanyo wabeyeno. We cannot be cheated as a nation that we should go to demonstration for the sake of demonstrating. We must give the current government time. Why do I say so? So that they can achieve their dreams. Nyaka be patient enough, gimbadi gijoro mane sirikal mondo gideliver nwa gik mwasetimo. Wan kaka jo Migori, jo Suna West, pes ma sirikal dhi miyowa this financial year en pesa mane pok wachayudo nyaka piny chakore. Ok wanyal we development go to ni wadhi demonstration. Gikone gavana ma Trans Nzoia George Natembeya odok kendo chako tiyo kod apise manedo kumeni okonyal donje kuom ndalo 60 mar ne chiwo thuolo ne duol makedo kod mibadhi EACC mondo onon mibadhi mane miene koloso bang' dok e apisno. Natembeya osingo keto mahino e tijene mar neno ni ochopo chenro duto mane owinjo bed ni timore e kinde mane doho ogoye marufuku ni okonyal donjo e apisno. Gavana no kata kamano ohum gima omiyo duol makedo kod mibadhi EACC ne okochopo e apise mag neno ma negikoni tude kod mibadhi matimo nonro e apisno. In court. But in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honjos at EACC to really come out and tell the world, like they've always done, when they raid people's homes and offices, to say we went to Natembeya's place and we found this much money, we found that, we found this, and that's why we took him to court. Jotelo mag siasa pacho ka okuo mondo opar kendo keto mbele dwaro mar jopiny mondo odwok chien liet mar siasa pacho ka. Jadolo e kanisa mar Kopere e alwora mar Tulimani Mboni kaunti ma Makwene wacho ni okang' mar loso kanyakla dwarore kendo manyo kony e tieko midhiero ma osebedo pacho ka kuom kinde. We need a national dialogue. A dialogue whereby it is not led by the political class, but let Kenyans lead it. And when you talk about dialogue, we are not talking about just some few people to go in a room and discuss about Kenyans. We need caucus in different levels of government, either in the county and the national government, so that we Kenyans can give our own views and dictate on what our country ought to be governed. Achich maduong' nek mar Bernard Mwangi mane en jatuo kar thieth maduong' ma Kenyatta ochwali e doho odiechieng' ma kawuono. Bila okwa ndalo 32 mondo mi gitiekre chuth kod nonro margi matudo jalno kod nek mar Bernard. Moko kuom gik ma omiyo gikwayo mondo tim dinne achichno oriwo rita mar jotuo mamoko poni oduoke mar dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Kenyatta kaachiel gi rita mare en owuon ma biro e kinde ma bero mar ringre Bernard bende otim e kar kano ringre ma Kenyatta.
Jotend kod siasa mayudore counties mag Nyandwat mar Hoho mar Okaka oromo e boma ma Nairobi mar twak ewi kaka gidhi rido chiwo chanjo mar kansa mar dhod nyodo ne nyithindo manyiri manie kind higni 9 nyaka 14. Romo ni mane okelo kanyakla jolony e weche mag thieth ma bende ne olosi kod riwruok mar timo nonro ewi ngima nyithindo kata Capricorn oketo e lela ni chanjo ni mar HPV okosebedo ka ikawo kaka owinjore nyaka nekele e pacho ka higa mar 2019 nyaka kawuono atamalo 5 kende mag nyithindo manyiri emosemi chanjo ni e counties ma yudore Nyandwat mar Hoho mar Okaka to mana atamalo 1 kende emosekawo chanjo. So today we have called our religious leaders from the region so that we find a way to go back to our people and do awareness and advocacy work on HPV. Kama viongozi tumesikitishwa sana kwa sababu kina mama wengi kwa sababu ya kutojua, hata viongozi wa dini kwa sababu ya kutojua hali ya saratani ya mfuko wa kizazi imeweza kuathiri pakubwa kina mama katika sehemu zetu, na kila siku tunazika kina mama na kila siku tunachangisha kutibu wale ambao wameathiriwa. Miyo ma en chilie legweng malango Orao elokeson ma Kanjira e kar chung'od bura ma Karachuonyo koro oyudo fuong'ruok bang' yudo ot manyien ma ogerne gi apis jagoro mogirore e migawo mar arita Raymond Omolo e bwo chenro mar siro mond liete kata Widows Empowerment Program. Miyono manyinge Susan Akinyi Okoth osebedo ka odak e ot marach gi nyithindo 4 nyaka ne wuon pargi magoro lalgo ka bende odno osebedo ka keto ngimane koda nyithinde ka marach. Susan ma en jakanyo mar Kowino Widows koro oyudo resruok bang' kane ne ochiwne ayanga ot manyien gi jogo ma osebedo ka tayo chenro mar Widows Empowerment. Ne wachopo kaendi mar chiwo ot ma PS Raymond Omolo nogero ne Mama Susan. Mama Susan osebedo ka onge ot, osebedo ka en gi ot marach ma ne ok owinjore ng'ato bedie. To kane wachni ochopo to ne watudore gi group manowuok e mar mond liete miluongo ni Kowino Widows. Kowino Widows be ne omiwa yot kabisa mokonyowa e timruok nade, okonyowa e chenro mancha timre kani. Mond liete sani nigi grube mang'eny. Wakwayogi jok ma pok join groups, they should join groups mag widows kata they form new groups mag widows. Kawuono an gi ot maber adhi ninde kendo ne nyithindo siko bedo ka tuo e ot mane anie mokwongo. Ang'eni malaria mane chando nyithindo no serumo. Mond liete kale matek kata ohala kata e puonjo nyithindo kata e udi. Onge ber ma chiliel neno. To waduoko erokamano omed chung' kodwa. To moloyo mond liete ong'e Nyasaye molo gimoro amora. Kik gimed gi raha. King'e Nyasaye tinyalo yudo konyruok. Momiyo achono mine mond liete oriwore. Ma pok oloso groups olos groups. Mondo gi register gi bet certificate. Yot mondo idong office kintie widows kantie certificate. Weche mag tuke ni tim Kenya Harambee Stars owuok e tuke mag osiep mag pinje 4 mane onego chakre Yanga odiochieng' ma kawuono piny libamba mar Tanzania. Stars ne yuoro e tuke gi mag osiep mokelo kanyakla timbe